Koro king'iyo gino atamalo 100. Kisewacho maber ni sani to koro osema natiyo atamalo 20. Inyalo miye maksi adi? Ene atamalo 50, ene atamalo 40, atamalo 60. Ka koro wapime mana gi atamalo 20 mosetimo. Nikech osechako ng'wech. Trevor, kopo ni donje od penj to mi karatasi mondo mi tim godo penj. Kato kichako timo answer, ichako mana answer gi kata question ongego. Kaka ineno ng'wech ma sani koro osebedo en go kamoro amora kato joge ne dhogi obedo ma opiak dhogi ma gin ng'eny gi weche ma giwacho gin weche ma ok kel kata confidence ne jopiny. Omiyo nitiere ma kidwa ni mondo mi kori chungi kokikoni wanyalo timo godo marking mantiere marking scheme. Kuom mosebedo kotimo go chiegni nus ne emwanyalo keto mondo watim godo marking. Kech ng'enyne osebedo outside. Ng'enyne mosebedo outside ganyalo mention gi mang'eny ang'eny kech onge kaka inyalo koni ka police oneko tikone gi ni salute utimo maber jok matimo mago tok chik. But mosebedo kineno kotemo timo kaka mokwongo keto kamati kata working party mar somo ma Professor Munavu to gi jok moko 42 ukete working party no. Ma beduoko margi pod jomoko ywak. Mokwongo ng'eni jogo budho gi joma ng'eny. Echa jaluo nowacho ni yie mang'eny ok kuny bur. Dagi ng'eny to gibudho nikech omigi ndalo migi dweche 6. Dweche 6 no biro mokalo magi ling kama tiang'. Koro bang'e no koka gichako chien ni omed gi ndalo moko nyaka dwe mar 6. Mano bochako kalo gi ling kata oponi kare koro gidhi chiwo report ni. But kata king'iyo kaka gitiyo, ing'iyo ka gin joka ne tiyo mabende dhieri to be na gin an independent professional outfit mane dhi choko pach jopiny magikel proposals kaka jopiny dwaro koso na gin jok manoket kanyo mondo mi oket ni dong ni neno ka keto jomoke modhi okelo paro gi paro ma implement gi ok meka. Penjo no wuok nikech king'iyo kaka ne seche mane gigolo second interim report gi. Inano kaka gibiro to gikoni wabiro mondo mwadwa nyisu kaka higher education financing dhi timore. To kagi sewacho matin ma keto ni mondo mi kero chakwe rais to koni mago ok gikano paro ni jogi onego keti moriembo gi go mondo dogu tim kendo tich machielo. King'iyo kanyo matin ing'eni chako paro ni to jogi dongo okelo wach ni kage wacho ni mae wach magiyudo oko kucho. Magina magitimo analysis magikoni kare kama eka konego chal. Kare nantiere paro mane idwa ni mondo mi otim. Mana mi example mar kama jopiny nyalo bede gi toni to be nagin independent. Adieri Trevor statecraft ing'e gima timore. Onge kama jatend piny mora mora nyalo dhi e function. Mapoko miya briefing toke kucho. Mapoko nyise gi task force ma ene moloso. Mabende ene ung'e kaka jogo tiyo. Imiye prior debrief manyise ni gik mantiere report no bende imiye. Kao note ma seche mobiro cha mage talking points mage. Ma seche mobiro katokoni magi ok gika na dwaro cha mani ng'eni nitiere kaka karata moro madhi mbele no timore. Koro but inano ka that example omiyo sani koro nyithindo inano ka dhi universities gi colleges and all that problems nitiere chungu nzima. Nikech chal ka gima kuoni na okotede mochiek mochwiny. Ma koro nyalo winjo suya menyalo chako chamo mikono tegno. Koro chalo mana ka gimi bome sani. Koro sani bom koro inano ka nitie gik mathindo ma kata koponi na gidwa ni mondo me gitime kamano. Nonengo be ni ging'iyo ni magi to kare wadhi deal go nang'o. Ok onego be ni girito ni nyaka koro penji koka gichako. Kaka chiel kuom gi na gin nyithindo ma donjo university kapok ochopo higa 18. Ma pod onge gi kipande. Gise pok bedo gi kipande osebedo ka gintiere to ni ma na ok gi factor in. Mar ariyo en ni nyithindo ng'eni kato bedo ni CS ne mar ikoni digital economy, ICT gi digital economy osebedo karinge Kenya ka kuno yawo wifi. Adieri mar piny ikoni the ground kaka chalo.
en ni internet no pok ochopo kuonde mang'eny. Omiyo reliance mane giketo ni ore jogo bro make application go kage iluwo mtandao. Mano panina ok ging'iyo malong'o. Omiyo kanye momiyo ineno ka gisomo manyalo koni kuom nyithindo more than 870,000 na nyithindo 280,000 kende mano apply. Gine mane gi apply. Matieni mamoko kaendi na ok apply to bende inyalo keto kaka joma timo research wan mwasetimo kama inyalo koni nitiere jomoko be na giyawo portal no to ka gineno ka fee ni malo to gikoni lura ma ok anyal kono lura kono wawuoga ne kanyo mondo